Oyaure nyakora muga jwang eno kiny maber kendo maruotho yaonwa piny kendo keto mularom e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar 8 e higa mar 2021 en geno marani chiweyo makare kendo ni bedo kod giko dira manyangafu kamoro ma intie arwakin machiegni nyinga Chris Owino kaka pile an kod oboke adik Daily Nation, The Standard kod The Star. Kawuono wadhi chake kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation edi Raila's big promise for Mount Kenya voters. Raila's big promise for Mount Kenya voters. With Bible in hand, ODM leader Raila Odinga declares is open to dialogue in defining the best contest partnership for Mount Kenya region, igniting speculation that he a running mate from the area. Ogai mar ODM Raila Odinga ne omiyo oganda ma ok e gwenge mag Mount Kenya region singo maduong' e kinde mane otimo romo odiochieng' manyoro e gwenge mag Kangare e kaunti ma Murang'a. Ogai mar ODM Raila Odinga ne omiyo oganda ma ok Mount Kenya region singo maduong' motelo ne yiero maduong' mabiro e kinde mane otwa kod jopiny e gwenge mag Kangare Township e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro. Raila ne owacho ni oikore mar timo twak mar loso serikal kata loso piny owacho madhi riwo gini duto kanyakla kaachiel kod konyo oganda ma ok Mount Kenya region. Ne osingo ni poni oyiere ka ker odhi tero ber mogundho ne oganda ma ok Mount Kenya region kendo kwedo weche mosebedo ka wachore ni en jasik oganda ma ok Mount Kenya region. Ma jolony moiche mag siasa neno ka Raila ne temo nyiso oganda ma ok Mount Kenya region ni odhi yiero running mate mare kata jalupne kawuok e gwenge mag Mount Kenya region. Jolony weche mag siasa owacho ni singo mane Raila ochiwo odiochieng' manyoro ne oganda ma ok Mount Kenya region e kaunti ma Murang'a ni oikore mar timo twak mar yiero ng'ano ma gidhi tiyogo e piny owacho mare en ranyisi ni Raila oikore mar yiero running mate mare kowuok e gwenge mag Central Kenya. Jogo minyalo yier kod Raila ka running mate oting'o Peter Kenneth, oting'o Anne Waiguru, oting'o Peter Munya, oting'o Kiraitu Murungi, kata mana Jimmy Wanjigi bende wakia. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Raila omiyo oganda ma ok Mount Kenya singo maradhai. Kendo jolony mag siasa wacho ni singo mane Raila omiyo Mount Kenya en ni oikore mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Itoboke mar adek loso ewi jopuonjre mag Kenyatta University KU madwa dhi e space ka gitiyo kod satellite. Jopuonjre mag Kenyatta University machano dhi e space mano Mars ka gitiyo kod lony mar satellite. Nyalo nyiewo oboke mar Daily Nation mondo isom mathoth ewi paro majaber makamano. Itoboke mar Jalup Ker William Ruto nyoro loso ewi lokruok mane otim ne apisas mag arita kwe mage kamane piny owacho ne omaye apisas mag GSU kendo wilogi kod apisas mag AP mag obila mag Kanga. Ruto ne owacho ni oonge kod shida mora kod wach makamano ka owacho ni jopiny bro miya arita makare kaachiel kod Nyasaye. Owacho ni arita mare Nyasaye kod jopiny nyalo miye kata odoko ne omaye apisas mag GSU. E kinde ma Francis Atwoli bende onyiso piny owacho mondo duokne William Ruto apisas mag GSU mosebedo karito kar dak mare makaren kaachiel kod Sugoi. Itoboke mar abich ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kaunti ma Murang'a ne omiyo jodak mag Mount Kenya region singo ka owacho ni oikore mar timo twak kodgi mar neno ni giloso piny owacho yiero maduong' mabiro. Kendo ma jolony mag siasa ne owacho ni
en ranyisi ni Raila oikore mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Oboke mar auchiel loso ewi midhiero mokwako duol mochung'ne keyo teko stima pacho kae Kenya Power mosebedo kalalo omenda maromo shillings million 200 dwe ka dwe. How Kenya Power threw away a chance to collect 200 million a month. Iwacho ni Kenya Power ne owito thuolo manyangafu mar choko omenda maromo shillings million 200 e dwe ka dwe. Mago midhiero mag Kenya Power kami wacho ne KPLC duol mochung'ne keyo teko stima pacho kae nokoso tiyo kod chenro malong'o mar choko omenda maromo shillings million 200 dwe ka dwe. Oboke mar aboro, King's Coast Party bid in stormy seas. Chenro mar loso duond od bura mag oganda mawuok e gwenge makadho wadhnam chumbi motel ne kod gavana ma Kilifi Jeffer Amason Kingi iwacho ni sani koro kama tek mokalo mabiro ka duond buche mane igeno mondo mondo los duond bura achiel mar oganda mok gwenge makadho wadhnam chumbi sani koro seyo mokalo Jeffer Kingi kendo giwacho ni ok gibiyie mar mondo keth duond buche maggi mondo los duond bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadhnam chumbi. Oboke mar apar loso ewi nok mar pi masani koro kwako bomani maduong' ma Nairobi. Nok mar pi masani koro kwako bomani maduong' ma Nairobi. Weche mag ohala ben ka pach jondiko ka achiel kod pach josomo, weche moko e counties, weche moko e pinje maoko ka achiel kod penj mar jo class aboro. Test papers kaka miluongo ni KCP science model inyalo nyiewo ne japuonjre kata nyathini madhi timo penj maduong' mar KCPE higani. Oboke mar Daily Nation mondo yud penj mar science miluongo ni junior sport. Tok oboke mar Daily Nation, lecturers vow to carry on with strike as pay talks fail. Jopuonj madongo mag ute tiegruok mbalariany pacho kae owacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi kaka ne gisepange. Jopuonj madongo mag mbalariany ma pacho kae owacho ni gibiro dhi nyime kod chenro margi mar bago ng'anyo mabiro bang' ka twak ewi chenro mar medo gi osara ne ogore e Luanda. Oboke mar ariyo wan kod The Standard. Thor mar wacho nyimo it is now or never for the big three. It's now or never for the big three. After 10 years in political cold, next year's poll offers Raila Odinga, Kalonzo Musyoka and Mudavadi the best chance to ascend the top seat, failure to which will consign them to another long spell in the position, or rather in the opposition. It is now or never. Ma ekinde manyangafu mar jotelo adek mag siasa madite pacho kae okebe mar ODM Raila Odinga, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi kod jatend duond od bura mar Ford mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Iwacho ni mae kinde maber moloyo mar Raila, Kalonzo kod Mudavadi mondo obed ker mar abich mapacho kae, kendo wacho ni bang' bedo e lai mar siasa kuom higni maromo 10, bang' bedo e lai mar siasa higni maromo 10, mae thuolo maber moloyo ne jotelo adek gi Raila, Kalonzo kod Mudavadi mar mondo obed ker mar abich mapacho kae, kendo koponi ma oweyogi to seche moko ok ni gibed ker mar piny Kenya e thuolo moramore. Wacho ni koponi thuolo makama e yiero maduong' mabiro ni oweyo Raila, Mudavadi kod Kalonzo mok gi bedo jaloch e yiero mar kom ker, to lek margi mar bedo ker mapacho kae chal ka gima dhi kethore chutho. Oboke mar Angwen, plans for Uhuru succession, why the opposition is no longer at ease. Chenro mar kao kar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaka ker mar abich mapacho kae tok yiero maduong' mabiro, kendo jotelo madito adek ma ing'iyo mokalo en Kalonzo Musyoka mar Wiper, Musalia Mudavadi mar ANC kod Ogai mar ODM Raila Odinga. Magi jotelo mag siasa mani opposition makoriwre kendo tiyo kanyakla to nyalo kao kar ker Uhuru Kenyatta ka ker mar abich mapacho kae. It's do or die for Kalonzo, Raila, Mudavadi in the 2022 general election. Iwacho ni thuolo maber moloyo ne Raila, Kalonzo kod Mudavadi mondo bed ker mapacho kae, kendo kama poni okoyierge yiero maduong' mabiro
to Gio will kod bedo ker mapacho kae. Gideon wants Pringei successor from the Ogiek. Jatend duond od bura mar KANU Senator Mambabaringo Gideon Moi dwaro ni Senator Mogwel madhi kao kar mosenindo Senator Pringei oge oganda mar jo Ogiek mabiro nikech Senator Pringei mosenindo ne okia anyuola mar ta oganda mar jo Ogiek. Oboke mar Aboro, I have good plans for you, Raila assures Mount Kenya. Ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ne kod chenro mabeyo kod ber mogundho ne oganda maok Mount Kenya region. Mano Raila ne owacho kinde mane otimo limbe county ma Murang'a kama ne owacho ne kod ber mogundho ne oganda maok Mount Kenya region. Weche moke counties beni oboke ni pajondiko ka achiel kod pach josomo tok oboke mar this standard. How Man United pulled off a shock Ronaldo move. Nyakwara mogi kane wan kudi chieng' tich abich ne wang'eyo ni Cristiano Ronaldo CR7 ne wang'eyo ni CR7 dhi Manchester City. Kata kamano e bwo seche 24 Cristiano Ronaldo koro en jatugo mar the great Manchester United kanye mane ochako career mare manyangafu kane osewuok e club mar Sporting Lisbon. Kendo Cristiano Ronaldo duogo Manchester United oko kuom higni maromo 12 kane owuok Old Trafford kendo dhi Santiago Bernabeu kama ne oriwore kod Real Madrid. Bang'e odhi Juventus, kata kamano sani Cristiano Ronaldo duogo kendo Manchester United. Nano ka jo Arsenal ithgi wang' sana ging'e gima Cristiano en. Kuom magi kod mamoko mathoth weche mag tuke watudre koromo sa 11 mamidhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Tor maro wache nyimo oboke mar The Star. Any focus on Tuju Murathe as party revamp looms. Focus on Tuju and Murathe as party revamp looms. Kenyatta endorsed sweeping changes during meeting with Kieleweke. Wenge duto sani koro ong'iyo jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju kaachiel kod jalup jakom duond od bura mar Jubilee mano David Murathe e lokruok mar telo e duond od bura mar Jubilee ma idhi timo e kinde mabiro. Iwacho ni kinde mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otimo romo kod jood bura mar sire lwedo ne giyie mar timo lokruok e telo mar duond od bura mar Jubilee kaka yo mar bero Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo moko kuom lokruok mane jood bura mag Jubilee okwayo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo tim en golo oko kata wito oko David Murathe kaachiel kod Raphael Tuju kaka jotelo mag Jubilee. Koro mano e wach manie nyimo oboke mar The Star. Jood bura mag Kieleweke motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta chano thicho oko e apisi Raphael Tuju kaachiel kod David Murathe kaka achiel kuom okenge mag tego duond od bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Magi ne gichopo e romo mane gitimo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Oboke mar 2 polose wi chenro mar thicho oko Raphael Tuju kod David Murathe. Oboke mar 5 loso wi masira mar wang' apaya mane otimore e gwenge mag Londiani county ma Nakuru e kinde anyuola mane dhi timo nyasi mag birthday mar achiel kuomgi ne ong'ielo rengo ji 5 mane dhi nyasi makamane boma mana Kisumu ne ong'ielo rengo bang' gari mane gitiyogo ne ong'ielore kendo negogi kanyo gi kanyo. Oboke mar auchiel ogai mar ODM Raila Odinga ne otero campaigns mage county ma Murang'a kama ne osingo mar miyo oganda maok Mount Kenya region ber mogundho poni oyiere ka ker mar 5 mapacho kae. William Ruto bende ochayo lokruok manotim e wi jorit mage kod piny owacho ka owacho ni arita malong'o imiye kod Nyasaye to ok GSU. Nyoro, we've stopped corruption in Kiambu. Governor ma Kiambu James Nyoro bende owacho ni gisetieko midhiero mar mibadhi mane otimo cathedral e county ma Kiambu. Nyakwara mogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelo wa giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibedo kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.